Migawo mar apeyni oromo kod jokanyo kendo twak ewi paro mar chik mageto juogo Jokenya omenda mabalang' e kinde ma gitiyo kod apaya mondo konye kongo apeyni go e pachoka. Jakom mar aput makonyo e chuogo paro makamano Midusa Eng Seda owacho ni kata obedo ni gidhi nyime kod twagno, jopiny to onge kod gadieri gino mamiyogi pek. Cynthia Onyango miwa ler. E twak mageto miyo sirikal thuolo mar soyo lwete ofuk chapiny mar juogo wegeche omenda mabalang' madhi konyo e kongo apeyni ma pachoka, odiochieng' ma kawuono ochopo e komb jokanyo ma oyudo thuolo mar golo pachgi ewi parono mar chik. Midusa Eng Seda ma en jakom mar aput mochuogo parono mar chik owacho ni parono ni kod ber ne japiny kaluwore ni obiro konyo e rito apeyni ma pachoka kod rito ngima jopiny matiyo kod apaya. Rationale one is to improve on the quality of service and safety enhancement. 2, act as an additional source of revenue for purposes of developing, maintaining and rehabilitating our road infrastructure. And 3, to act as a congestion management mechanism through congestion pricing. The benefits that would accrue to the public: improved connectivity that will stimulate socioeconomic growth, enhanced road safety and reduced accidents, enhanced quality of life. E kinde matwak makama dhi nyime, Midusa Seda oyango ni lipot margi manowuok e kinde ka opach jopiny nyiso ni jopiny to pod nigi to mathoth ewi parono mageto juogo wegeche omenda mabalang' kuom tiyo kod apeyni moko moyangi pachoka kaka okang' mar yudo omenda mar kongo apeyni kaluwore ni sirikal onge kod omenda moromo mar rito apeyni. Trust is a big issue, and it was a big thing in terms of response as we're going countrywide on the public participation. We do accept there are issues that is ailing us as a country, and there are institutions which are mandated to deal with the issues that were coming into play, one dealing with corruption, one dealing with integrity. And therefore, what we've attempted to do for purposes of this policy is to try to tighten it up in terms of where these tolls would be, how they will be collected, where they will be used. Jagoro mongirore e migawo mar apeyni Midusa Joseph Mbugwa korka kore owacho ni sirikal ochiwo singo mare neno ni ponono parono bedo chik, omenda duto mag japiny ibiro tigo e yo makare. Bende okwayo jopiny mondo med chiwo pachgi kendo sir lwedo parono ma owacho ni biro konyo e geng'o moko kuom masiche mag apaya mani malo e thurka. The government commits to ensure proper oversight of toll revenue, continuous stakeholders engagement, and the implementation of sustainable road financing solutions for the implementation of development infrastructure across all regions of the country. It is my desire that all of us will participate fully in validating the outcome of the stakeholders' public participation report that we have today. Twak makama koro igeno ni biro sudo kendo chopo e lwet jotend migepe mondo gitwagie ka geno en ni biro puodhe mondo chak tiyo yanga pachoka. Cynthia Onyango, Ramogi TV, Nairobi.